Pero kama nyeje IBC mano kanyo BOMAS of Kenya kama bende podwa go e touch mondo mi wabedie wang nyakora mga juang wabedie ite winje mago matuche hanya kutudre kod mago bende ja Kenya podri to nyaka sechegi wechego mag lendo majatend piny Kenya bende poda dhi mos en cheno bende podi tamos mos thol machok mokwongo jael ni winjo kanyo ka jalup jakom mar IBC Julian Cherera no lando moko kuom kunde chungod bura duoko mano ya kunde chungod bura maromo prangwe maena chiel kuom mago mang'eny mogik mabende gisesomo kanyaka ne gichaka timo chenro makama magiduto koro kelo kwan mar kuonde chungod bura bende oselandruoko margi nyaka 182 kendo koro dong mana 102 kende to 108 kende to wachni rumo kata kamano jala ntiere kagi welo mabende wadwago e gomba kamatina kapok wadugo irie studio an kanyo gi Frederico Gweno mabende en jalo mabende tao tije e kambi mar Interregional Peace Network mabende en Joneno mar wechegi magiero kata observer kato bende wantiere kod Dr. Duncan Ojuang mabende en Joneno mar wechegi magiero kotudre kod kambi mar Africa Electoral Observe Group machiegni oro kamana inya Lydia Fred wachni odhiero jokanya nam nono pod giketo wang'gi ging'iyo ni to observer gi gin gang'o giseneno giminsoane giseneno nyaka ne gichak neno ero kamana inya Lydia kuom thuolo moro kendo mondo mi watudre gi nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintiere kata ma wantiere wang'eni ji mang'eny chunygi omoko dhano chunygi goyo kibaji dhano chunygi goyo kibikibi kendo ji go simu koni gi koni ka gitemo mondo mi ging'ini en ang'o madhi nyime koro en thuolo maber ka gi kama wantiere ni mondo mi watem nyiso gi ni to en ang'o madhi nyime kaka observers tichwa mana kaka dhongere luongo ni an observer yani ng'at marango en tich rango mana kaka simbino nyalo bedo kanyo tarangi ang'iya kaka intie okoyiena ni kasimo no dhi lwar tamake mondo mi ajuke kiko lwar piny tije na tich rango koro observers wabedo gi observers chieng' diriyo wan gi observers miluongo ni international observers mago ma e pinje maoko kata moting'o grube mopogore kaka African Union, EU gi mamoko go eka wantiere gi domestic observers koro kaka wan riwruoge ma head offices magini pacho kaka Interregional Peace Network gi mamoko koro wan category mar domestic observers koro wan gigini wachako rango gi chon ok kata mana kinde ni mar yiero kende e ikruok mar IBC nekech yiero en gima timre odiochieng' achiel kaka doho ma Supreme Court ne ochiwo ne duoko kendo ne gichiwo advisory ka giwacho ni yiero ok en gima itimore odiochieng' achiel koro wachako gi ikruok mage matimore koro chieng' yiero no to warango ni to bende polling stations kata kuonde mag ombulu oyawe sama kare bende omiji thuolo mar gombulu rumo e sama chalo nade jok mane line bende no mi thuolo jogo man koda ng'ol mopogore bende no mi thuolo goyo bende wan gik machalo kaka tulo ma samoro nyalo affect jok machalo wakeini kata ojende kata jodongo bende mi thuolo kaeto kweno mar ombulu dhi nade koro mae momiyo wan gi observation mane timore polling station kucho kaeto koro BOMAS kae wan warango mana kaka kweno no dhi mbele ineno kata ka angumdiro repeny kacha to observers oketwa mane kona kanyo wan warango mana kaka gigo dhi mbele tendeni sama wabiro chiwo report marwa to wachiwo report marwa en report ma okonindo nyakonchiel nto yiero ni ne otimore yo makare kata otimore e yo ma obedo koda chochni we adhir Dr. Duncan Ojuang seche mu ung'iyo weche gi magiera winjo ka Fred wacho kanyo ni mana kaka simba no yiene neno to ko yiene mulo korang kuseneno to korango dhi konyo nyakora mugi gang'o dhi konyo japiny gang'o teka no useneno kamano ben tiere gimoro amora mutime pono ni ntiere chochni moro amora erokamano kendo erokamano ne nyikwa Ramogi kaka migosi Gweno pime no yiego kineno yiero mokalo kano dhi e Supreme Court to report observer nodonjo jo mane wacho ni yiero ni notimore maber kata marach ne ng'iyo bende ni to kata joma ne neno mane go tarubim to gin to ne gineno ka gino timore nang'o en mana ni kokalo gi kawuono to observer machon
ng'eny gi ne rume kumilite ilite ombulu, kasto giwacho ni ne waneno kobiro ogoye gi kwe ma waneno ka okwane polling station, mano ka gidhi mabor. To observer masani koro dang' awach ni giriek mathin, nikech gifwenyo ni kata osetime polling station cha, to kwan ni ichak iting'e ikele mondo nywande kanyakla. Koro observer makawuono tinende ni okowe tich gie polling station. Observer ni oko tijni nyaka BOMAS. Mae pogruok kendo mae ber mar observer ni. Koro miyo report ma observer biro kelo ogweno pimo maler ni yawa yiero ok en odiochieng' achiel, yiero en wuoth marabora. Ae chakne nyaka gikone wuodhni observer biro wacho ni yawa ma e kaka wanene. Report ni pile ji ohero ga weche ni ng'ane to jakor ng'ane. Sami biro gi report to wang'e ni jakor ng'ane, to ripodi no samoro ok mi teko. To sami biro madiera ok in janeno, to kendi pego ji mane yudo ka yware. Koro nyiso ni observer ok oyiene wacho ni anaja riwruok mar siasa machal kama, koso anaja riwruok machal kama. Observer ni ka en ma local or domestic, nikech itime e tieng' ariyo. Ka an koro iwinjo nying mar African, koro karo an ka to koti arwako code Africa, nitie joma domestic. Observer ni tiende ni samotimo observing morwako badge mar observer to bedo ng'ato maonge kumonyono. To samoro observer ni nyalo bedo ni kapok orwako badge modhigo kuche to gaga kura kaja Kenya. Observer ni kiyude kata konyiewo rabolo, to samoro nyalo mana wuoyo ka ng'at manyiewo rabolo e chiro ka ng'ata. To samoro orwako badge tiende ni en ng'ato ikwanyo ji. Ang'o mi ikwanyo ng'ato mondo bed observer? Ikwanyo ng'ato mondo bed observer, okwanya ng'ata ni bora ni dwa bed observer. Ikwanyo ng'ato man gi orwok, ikwanyo ng'ato man gi kido, ikwanyo ng'ato man gi wang' manyalo ng'eyo ni yawa ka to okwaya monda abed wang' jopiny ka observer, ok okwaya monda abed Duncan Ojwang', omiyo tich matimo kata bed ni anyalo bedo gi kora mahero, to maga lonyo. Nitiere tije machuno kata mana police. Police saboro nyalo bedo wadu tiwacho ni kuchopo samo imaki to ene motimi nade omaki. Ok ni koro ok en wadu, to nyalo lonyo bedo wadu no motim tije cha kaka chik dwaro. Omiyo wan gi chikewa morito wa wan joka observer. Koro poka winjo ku unyisa ni bang' timo kamano kuseneno tang'o utime. Okay, erokamano ahinya. Koro kwaseneno to nitiere gik moko ariyo mwatimo. Gimwatimo mokwongo, wachiwo report nyadiriyo. Report mokwongo iluongo ni preliminary report. Preliminary report ni en moyukni, ok en detailed. En report mawiye. Report mawiye ni wabiro wacho ni kaka nwarango yiero ne odhi maber kata ne nitiere ng'ikruok. Kaeto mano en onego bini wachiwe bang' kaber to onego bini kalo juma achiel ka yiero pod ok orumo. Koro individual observation group kata grube ma timo observation onego bini chiwo this preliminary report mawiye. Kaeto bang'e nitiere report mar ariyo monego bini wachiwo e thuolo manyalo romo dweche adek, chakre dwe achiel nyaka dweche adek. Report ni wamiyo gi IEBC, mano report makoro ondik makoro kore bet lach. Gima IEBC timo gi report ni momiyo observers bedo tiende ni gi improve godo yiero mabiro. Kunde mane nitiere ng'ikruok e report ni ok wawacha gik maricho kende kata gik mane ok odhi kare, to wachiwo gik miluongo ni recommendations. Koro kane polling station waneno ko yaw sa 12, to waneno ka 12 ni gi sa 11 milore chatin, to wanyalo wacho ni gima waneno ne ke ji mang'eny dong' e line onego bed ni mondo mede seche. To kata ka waneno ka yiero kotime kor week, to ji mang'eny samoro kaka ineno ji dhi dala kuom ranyisi.
wanyalo wacho na kare yiero nego bed ni timang'o e kinde mag weekend. To ka waneno ka yiero mitimo e kinde e kor higa bedo mapek ne jomoko, kata kaka nineno kinde machon yiero ni itimo dwe mar 12 tek 27 kanyo, bende wanyalo chiwo recommendations. Koro recommendations mwachiwo e report ma main report gi observers gi te chiwo konyo IBC kata duol matayo yiero mondo mi gikaw recommendations gi improve godo. Tiende ni chochni mano obedo sani koro konego bede yiero mabiro. Kaeto bende election observation ok time piny Kenya kende. Adwa nyiso nyikwa Ramogi kamoro amora mantie. Magi gin gik matimore e pinje mopogore opogore. Wanyudo ka nitie sama wuok Kenya ka wadhi Ethiopia, grube mopogore opogore oro jogi mondo mi gidhi girangi mondo mi okony machochni motimore sani kata maber motimore sani inyalo ne, to maricho motimore sani bende inyalo kawe kum lipode gi kata recommendations gi mondo kik gitimre e yiero mabiro. Koro gikonyo for improvement, continuous improvement elections mamoko mabiro kata yiero mamoko mabiro mbele. Duncan kaka observers nyoro gotieno no aneno ka Duncan kaka observer no aneno nyoro gotieno ka nintire chochni gitulo e auditorium kata mana e chuny dierot kacha mano kanya i BOMAS of Kenya kama bende waneno ka riwruoge mag siasa jotelo mopogore opogore moya riwruoge ne temo bedo kotula nyako tudre koda wacho ni nitiere jo siasa moko mane temo soyo karatese moko kage kacha nuneno giwang kaka notimore. Kaka observer ere gimutime wachni to ineno nade? Nitiere gimunyalo timo koso un kuseng'iye kamano to ndiko mana report to rumo gi kanyo? Wan bedo janeno en gima duong' nikech ok wati gi wacha winjo. Emomiyo wan observer. To kata kamano pod parties gi nigi agent gi. Koro wan kopo ni kaka koko mane timore cha en neno no. En neno no. Kasto report ogweno samoro nyalo wacho ni police samoro ka koko makama owuok to samoro mae kaka de unduto iye maber mondo kik odhi malo. Samoro kare keto ji mang'eny e kami ing'iye weche jo okwen ka ing'iyo kaka no okwen. Samoro keto ji mang'eny mang'iyo samoro nyalo ketho kare ket ji kata dek kende. Koro report ni en report mamenyo mabor. Ok ine ka party kata agent to ng'iyo mana marecha kende ayombo kata ok ayombo. To one report wa koro ng'iyo IBC, to ng'iyo party, to ng'iyo police, to ng'iyo kwe mantiere. Koro onge kaka gimoro nyalo bedo ni goka ko kitimo review. Gimoro amora mitimo ber ka kori bedo tiwacho ni yawa to ere gima wanyalo medo loso. Ok ni orach to be ok ni marach mokethre koka losi. Ero kata ka no ber to ere kuma wanyalo medo chore gini mondo yombi kama ne bero chopecha. Koro mana achiel kuom report aneno ka samori chich kodwa ni gini ok nyal konyo mapiyo. En adiera ni observer report or observer mission ok en gima itiyogo sano. To kaka natemo olieko cha nitiere okinde mariek moseyudo report no mabodhige kot mawacho ni yawa winje uru gima wacho ni donge awacho adiera makata mana joma nobiro manogo wangi be nonene kaka nene ni. Koro medo bedo gima nyalo siro wach no motegno. Adugo kumi Fred ni naneno ka ni no observer kata mana janeno yiero mar 2017 sani wadonje yiero machielo 2020 kendo podi mana janeno kidonji bedo ka ondiki maber ka ng'ato donjo ne gin organized tulo mabende kech ing'eni observation wa kaka wachocha ok wang'i mana chieng' yiero no kende to wang'iyo chakre ikruok margi. Kwang'iyo weche madhi gi nitiere gimonego beni itimo puonjo jopiny miluongo ni voter education ma IBC onego beni riwruoge mamoko ma ok mag piny owacho to gi
gipuonjo jopiny. Kwang'iyo kaka civic education osebedo kinde mokalo, wang'ine ok wabedo gi civic education ahinya nikech IBC incha jo wacho ni ne gionge omenda moromo, ne ok omigi omenda moromo sama no winjore. Koro kanyo kama waneno ka gik moko ne ok odhi maber. En ja Kenya ok obedo gi wach mang'eny gi information ahinya mano koro wabiro chiwo e lipodwa mabiro bang' dweche adek. Koro mano to wan kaka Interregional Peace Network, mano wan kaka wanene kaka daktari gi nene bendo opogore. Koro wabiro chiwo lipode mopogore. Gimachielo maneno kuom observers, wang'ni observers odwa bedo gi horuok matin. King'iyo yiero ma 2017 bang' yiero ni kaka yiero norumo, to observer groups nineno ka osechako wacho ni yiero ne ber, thothgi no wacho ni yiero ne ber, to bang'i Supreme Court ka ji nodhiye to judges ma Supreme Court odhi wacho ni yiero ne ok otimore kama kare. Koro nwadong' gi wich kuot. Jok manotemo rokni ahinya kata doko ni opposition kinde no ne wacho ni yiero no ok dhi maber kendo ombulu ne nigi chochni. Wan kaka ntiere umbrella ma wantiere miluongo ni kura yangu maisha yangu. Nyocha odiochieng' manonindo to wadhi go ombulu ne wawuoyo koda observer gi ka wan Serena Hotel kendo mae gima nawacho maler mwanyisogi ni kik wabed gi rokni nikech ombulu inyalo bed ni ji oriedo maber kendo ji nochiwo gokinyi to wang'eyo ni kama chochni mar ombulu betiega en kar kweno, en system magini kale ka. Koro inyalo bed no kwane maber kata ji no riedo line maber nikech riedo onge tabu, campaign be onge tabu, josiasa go campaign maber motieko, to koro mbui kama koro gini biro kale ka en ema wach nitiere. To wan kaka observers waonge ratiro mar dhi e mbui no, ok wanyal neno. IBC eman gi ratiro mar neno gima timore e mbui no, emomiyo wach mar yawo sabacha no biro. Koro ma gima jopiny nyaka ng'e maber, neno ka Supreme Court nokone IBC mondo giyaw saba. Koro waonge gi ratiro mar wacho ni yiero ahinya yiero mar Kenya nikech en gima ineno ka mashinde gi bendo tiyo, to gima timore e mashinde gi observers ok wanyal ng'iyo. Koro emomiyo ok wanyal nyiedhore ka wawacho ni yiero no otimore maber kendo ne ber kata odhi kare kata wawach ni ok odhi maber nikech ok wanyal neno. Mana kaka ni neno ngum moro ne dirore nyoro cha, wan ngumno kata ng'ato go wadgi matek to ok wanyal mako lwete, ok wanyal thego, waweya gi gore. Mana kaka un jofwambo weya gi gore kwasewuok oko kanyo ka wanyalo kwedo e lipodwa ni ng'ane no odwago ng'ane ahinya wang' nego be ni keto tiju chalo mar fwambo koro chingwa e yo machielo makmani un koro umiyo jopiny direct to wan wamiyo lipodni mondo o improve. Koro wan waneno ok wanyal monyo ng'ato miyo report ne piny owacho ne IBC ne kata riwruoge kech ne duol matayo yiero pacho kae. To bende nitiere kuonde ma wanyalo wuok gi chir ma wakwedi ka nitiere gik maricho matimore ma wasiemgi ma wawach ni mae gi mae nikech ing'e ni IBC waketo ngima mar jo Kenya e lwetgi kabiro gi weche mag yiero nikech kaka sani parruok gi kihondko omoko ji mang'eny. Wanyalo wuok mwanyisgi ni kama koro gikeni to koro osedhi ahinya, koro nyaka ung'i. Mano koro wabiro kwa wuoyo gi jofwambo ka un ka koro waluongo press conference, koro wanyisogi ni kaluwore kaka waneno ni gigi ok dhi maber, kwayo IBC mondo timang'o mondo gitim gige makare. Kata piny owacho bende wanyalo siemo wang'e, lakini e yiero kanyo gik madigi yiero go to waranga. Dr. Ojwang, jo Kenya no go ombulu gi kwe kendo en achiel kuom ombulu manogo gi kwe mokalo. Koro chunygi pawre ni to en nonro mane mitimo ne otese gi makawo ndalo makoro dhi abiche wadonje ndalo mar 6 odiechieng' makiny to en ang'o gini madhi mbele ye kanyo? Neno kondika moro ni an kare miauru mara achak go gi tienda ter BOMAS awuon manyiso ni jopiny neno ni yawa to ang'o miyo deko kama. Uneno ka observer ka mar Africa Group oseromo gi ng'eny joma kata jotelo nyaka ker. Aparo ni mar European Union oseromo nyaka gi ker, oseromo gi ng'eny joma nochungi kage wacho ni gikamo chope ni samoro waneno ka pok okethore ahinya kendo gijiwo ji ni magijiwo president ni koro in tiya gi kwe we weche orum maber to waneno ka un gi piny molony. Chutho ne kata mane report ma wiye no wasunge moko no wacho ni yawa ayudo gima somo matero turwa kata wan ok watime maber bila ni to ma Kenya ni lich kamana. Mano sama ni yiero. Koro gweno wacho gimoro ka ni samoro nitie reporters
mamuomore, observers mamuomore, ma samoro kata gimoro lil tibawa bawa mondo kalgo. Nikech gimbe samoro gidwaro ni round manyien gichak itim ang'o, chak rwakgi gimadh chach sirkal mabiro no. Koro nitiere samoro mano ketho nying observer, but kata kamano observer sani koro wacho wuok wawach kata ni to gima notimore gine cha dak wuoye to yot ne observer nikech nok aneno, to be onge chik mawacho ni nyaka ne gimoro amora. An anyalo mana wuoye ma aneno no. Koro samoro be nyalo bedo ni samoro mota maneno ema ng'eny, ema muhimu. Mano nyalore. Daktari kano oketi ni neto ere kaka ibedo ni moko kinene dogi nyiso ng'amori kumoro ni ana kati duogi nyisa ni anoka neno. Aonge wang'a makatoka. Serikal bi madho kaka ne wacho. Aonge wang'a makatoka. Koro chalo penj. Kata mana penj ng'eni samoro inyalo bedo gi japuonj mochung' kama ng'iyo ni kikwal penj, to samoro nyathi moro ong'e golo duoke gine sok. So ini wacho gimitimo nade ineno. Polling station ne gin 44,000 gi miche moko. Yawa reporters gi okapani no wuothe te. Process matimore ka observer ng'iyo gimokele e lela. Omiyo nitiere gik moko ma samoro nyalo gwenyo observer mar neno. To kendo ka koro dang' odhi modonji ni el nane, to koro dang' wachi ni to karang'a ing'eyo momidwa neno. Koro nyaka waket tich mar observer e kamonengo bede ni adiera chutho ripode en future looking. Kendo ken mana report ma idol. Piny machalo Kenya oketo koke chik mawacho ni samotimo chik otimo yiero to nitiere weche ma yiero go nyaka tim. Ni yiero go nyaka nyis dwach ji. Yiero go nyaka bed ni jomochung' ne yiero go taye yo makare. Nitiere standard. Koro observer bedo gi standard no to wacho ni yawa ei pinjegi Kenya igori piny kata idhi maber to podi nyalo medo ma gi ma. E kaka pinje sumore. So jomoko ae pinje moko, jomoko ae riwruok moko, samoro moko ae pinje molowa, samoro moko ae pinje matime marach motimo nade. To ji sumore kamano kasto ji koro donga kanyakla. Awinjo kiwacho ni system mabende observer ok bed gi wang'e makatoke. To nyisani to karipango unang'o kaluwore ni nitiere mano ok kene samoro ma ok ineno ne madok konyo ganda. Nikech keto geno kuom observer samoro nyalo bedo ni wawuondo jopiny. Koro karere be gine koro mana maneno no ema nyalo wuoye. Gimomiyo to maneno no be ber ndi. To samoro ok onyalo bedo te. Gimomiyo katieko gimomiyo nikech numbers mag polling station, numbers mag observer ok nyal romo, ok en agenti. Be ok onyal replace party bedo gang'owa agenti. To embe moromo ogo e wang'e no be okela ta agenti ni chabo okela kelero kamano. Erokamano. Lydia, report mwachiwo gi ok wamigi mana IBC kende. To bende wan gi ratiro mar miyo report gi magichop nyaka e duond od bura. Koro tiende ni sama parliament loso chike to ginyalo take into account e report mag observers gi. Kuom ranyisi wang'iyo sani wasebedo gi ndalo 7 kane pok olandi yiero. Adier man kende ni jopiny mang'eny hinyore. Parruok kod kihondko mang'eny omako jopiny. Koro wan kaka observer mabende jigonwa simu to watudore bende wan e ground. Wanyalo paro kwarango nto e yiero manu wabedo godo ni. Waneno ka ndalo 7 gi ng'eny ahinya ka jo Kenya rito. Donge wanyalo chiwo recommendation ni waneno ka yiero no dhi maber mak mana ni rito ni kuom ranyisi. Rito ma ji rito godo ni ng'eny ahinya. Koro wa recommend ne IBC ni ket chik machuno ni nyaka giland yiero bang' ndalo 5 kata bang' ndalo 3 kanyo wakonye. Kantiere gik machalo kaka koro anguma ne dirore kaeni kata mabudho kamae kata mana technology mineno makoro wan godo ni yiero choni ng'eni ne 92 ne mulolongo jineri yedo bang' amidwaro bang'e wabiro wachako wadhi secret ballot kwa secret ballot ni koro wabiro e technology ni wabiro ng'iyo to technology ni bende konyowa koso technology ni bende konyowa nikech ng'eyo problem man Kenya ka ahinya en wach mar ka ok aluor mar wacho mar kuo mar ombulu emomiyo wadhi tiende ni nitiere luoro ni ka Lydia
emochung ne gini to ombulu ntiere kaka didhi kata nyaka sama wawuoyeni ntiere ji mang'eny malieko ni ntiere gik moko maricho richo matin mak mana ni waonge gi evidence bende wakiagi gik mang'eny timore e social media kamano koro report mwachiwo ni en mar gima timo ni improvement seche moko onyalo bedo no nyalo konyo sani gima wanyalo konyo sani en siemo kata mana mar kakoro gigi dwa deko ahinya to wawacho ni kama koro dhi ahinya ni deko mane momiyo wan kakineno interregional peace network wan bende part of that lobby group ma wacho ni kura yangu maisha yangu cha kacha koro ka wuoke to koro ka wuoka ka observer tiende na seneno koro kadhi kacha ta siemo kacha koro wawacho ni gima kama timore marach nyaka time yo mowinjore nekech waseringo mwaneno kamitemo wacho ni to ka ok wanyal neno kuonde te ere kaka wanyalo konyo iyore makamagi wan gi limited tiende ni wan gi thuolo matin ok wanyal kaka koro observer kuom ranyisi awacho ni ok wang'e gima timore e ICT network ma ioro godo ombulugi mano IBC kende mong'eyo waonge gi chik mowacho ni sami ioro gigi e server mar IBC cha mondo yaonwa mondo wane ni gigi gin transparent nikech ng'eno ombulu kogo e polling station kacha kuom ranyisi kaka ombulu mar ker igo e picha kacha cha tibae ioro biro e portal mar public portal to gi portal mar IBC koro wanyalo kwa ento kare mondo server ni observers wanyalo ndike recommendation marwa kare mondo yi observers bende obed gi access gimachielo king'iyo ombulu mag governors no dwa deka ahinya bende kapok okwan kaka mana kaka makergi wanyalo biro gi recommendation ya kare ombulu mag governors bende wabed gi machine kama shinde ni konyo kuom ranyisi mondo mbuch governor gimbe ka gidwa deka ahinya to gibed ni gimbe county tallying center kacha ibagie machine koro wan watema mondo mi waen rich tiende ni piny en gima dongo king'iyo kata chike mar piny gin gik madongo emomiyo wabunge pile gine parliament mondo mi gitung chike makonyo koro wan bende wakonyo gi paro kaluwore gi gima waneno mak mana ni nitiere gik marach ma samoro wanyalo neno marach go be wawuoye to samoro jopiny penjo to observers gi be ok wane gik ma gikonyowa godo samoro ginyalo neno nitiere mwaneno nikech ing'eni kiwacho ni gini no okotimore marach luwore gi kuma ng'ato nitiere ka ng'ani neno no ombulu ni ochochni to biro neno ni gimuwacho rach ka ng'ani neno no dhi maber kech ng'ato nigi rwadhe mano pake pap kacha kore momiyo watemo mondo wabed neutral mondo wabed gi horuok wan nikech wan bende wan ji observers kata bende nitie kura mana agoyo nitie ng'ama na agochone mana kaka in bende in ka ilendo mak mana ni professionalism dwaro ni mondo wabed gi horuok mondo wabed objective makwa chiwo report kata kwa wuoyo kata kwa waloso to waloso gima dhi konyo e yiero mabiro ok kata mana yiero masani kende kakoro watieko Dr. Jwa achiel kuom ripode kata moko kuom ripode ugi nitiere sitam bende koro bang' yiere yudo ka jomoko ma bende ok owinjo ka gin gimora ahinya giduoko giwuok gidhi e doho kendo gichwalo ywak margi e doho be ripode ugi chopo nyaka e doho mondo bed achiel kuom neno motudre kod wechego mag yiero gichopo aseneno ka e doho mokalo oseti kodgi medo siro motegno gima samoro ng'ato ne wacho koyudo ka owache kaka wawache koro aseneno kobiro emomiyo na wacho ni chon yande ng'eny observer reme gombulu gi kweno mar polling station no to sani koro wago okang' makori neno ka watwe minira ka nyaka gikone omiyo ripodwa nyalo bedo koro malach moloyo to kata kamano ng'eni party gi nigi agent ne kamora mora koro miyo kuo mar ombulu to kata samoro thuol kosekai to nyaki buogi kiwinjo wach thuol to adiera en ni yiero gi kaka medo dhi mbele kuo medo bedo matek siwaya mano be nyaka jothurwa ng'e ni kuo medo bedo matek siwaya nikech ombulu kaka nokwane e polling station cha ma unwegi une kanyo no manokwane cha mundiko ni ma en ma agent sign mache ombulu ka kwandu no emimed mako chochni tidoka ni jo mabei ne wache kama to wache kama to midok tigo kopo ni ma ochopo ka ochochni en mano wachi o mabei cha omi ombulu no rumo kucho mane ma jothuro nengo ng'e ni ombulu no sego jopiny no se wuoyo kendo onge ombulu mar BOMAS
BOMAS ng'iyo ni to jopiny no wuoyo nade e kwan no. Erokamano. Wapane daktari ni jakuo bende kinde duto biro gi yore mopogore opogore mag kwalo. Kaka wuono no luwo rangach, kinyo nyalo luwo reru. Yes, koro kuma rombulu nyalo bedo ni weche tek, lakini kinde duto jakuo luwo yore mag kech iwacho ga ni tigi jakuo kimak jakuo. Jakuo kinde duto ng'eyo, en bende ok obi abiga achiel mane otiyo godo. Koro mano be gima wiyo ok nyal wil godo. Wach mogik kwatieko. Wach mogik en ni adwaro kwayo ogandawa ni wabeduru abeda gi horuok. Wang'eyo ni tek ndi nikech osebedo thuolo marabora ni mar rito ka wang'iyo kaka dhano gi simbe mwayudo kuonde duto. Adier tek to wadeuru ade anyuok odong' mana seche matin. Aparo ni ka ok olande kawuono to kinyo ok nokal. Seche 48 ma wan godo gi. Koro kik itim gima rach nikech ombulu en gima biro to kalo. Wabeda gi horuok. Wang'eyo ni sukari to samoro idho ndi, chumbi bende samoro idho ndi, lakini wadeuru ade anyuok nyikwara Ramogi. Wadeuru ade anyuok kama Nyasaye obiro yiengeno e kama ruoth biro bedo no yienge. Wabeduru abeda gi geno, wadeuru ade anyuok, waore uraoya kik watim gima rach. Wabeduru abeda mos. Kama nyakor moga jong mano kanyo wendwa ariyo kama oting'o Dr. Jankano Juang mabende en Joneno kata observer mar Africa Electoral Observe Group kachiel kod Fredrick Ogwena bende en jatatije kanyo Interregional Peace Network. Giduto giteo mondo ginyiswa ni to weche dhi nade to kaka Joneno gisena ng'o ahinya kutudre kod weche gi mag yiero kama bende koro chuny jo Kenya pod omoko ka bende girito duoko mar jatend piny Kenya. Kata kamano pod wagoyo mana tach BOMAS of Kenya bende en log tich mar adul matao yiere pacho ka IBC mondo mi wabwanyisi e mago motucho wanyisi ni to gitucho nang'o to duoko dhi somo nang'o. Kata kamano nyakora mga Juang mana matin ne seche 48 kende to piny Kenya bro bedo gi thuolo no mar ng'eyo ni en ng'a ma bende jo Kenya oyiero kaka jatend piny Kenya. Kata kamano winjo kanyo ka Fred wacho ni skari kata chumbi nyalo idho. Nyakora mga Juang nyaka ang'ata chiel kende ema yumbe e ng'wejni. Aduok nyaka e studio. Erokamano.